Erokamano ahinya nyikwa Ramogi Jwang', kaka bende watime pile, wabiro bedo ka wakeloni kaendi welo mopogore opogore, kendo kawuono ni endi wabiro keloni achiel kuom bende welogo eki ma bende seche moko isebedo kiwinjo mana nyinge, to kawuono wago kode mbaka achiel kachiel mondo bende opimnwa sigande mar donjo e industry kaendi mar owangla, kaeto bende ong'iswa ni tang'o ma ginigo eki ma gipangonwa kaka team manager kanyo endi. Chal nade wuodo? An kare. Erokamano. Nitie jomoko ng'e gi Samuel Oseko, inyalo ng'isowa ni nyinge wuon en ng'awa? Okay, gi nyinga iluonga Victor Richard Okomo. Kata Kokomo Victor Pinyore the laptop. Yeah. Kokomo Victor Pinyore, wasewinjo thumbe mang'eny. Industry ka i-play role mane? Okay, an nachako kaka jathum, sani an manager mar Okoth Jarapogi. Chako kaka jathum? Yeah. Nyiso ni nigo thum thuolo motelo? E chien kacha, ne ago thum. To naneno ni anyalo tema ne management. Bentie rekod moro mane itimo miwena jopiny nyalo winjo thumbe mag Victor Kokomo? Yeah, na record an gi thumbe 4 mana record dierego. But most of them moko namiyo ji mondo otimonegi remix o ginene. Kecho nase decide ni koro asewuok side cha koro aduoge side ni. Yeah. Nyaka iwuok e side cha mar bedo jathum koro ibedo manager, osekawo thuolo moro manade nyaka idonje management kaendi, kata bende okombe mar managing kaendi? Aparo ni higni 10. Kichak management? Okay, nyaka chak management aparo ni an gi 8 to 10 years. 8 to 10 years? Yeah. Ise manage jathumba di nyaka ne chaka ka manager, iparo ni jathumba di mosekale lweti? Okay, asetiyo gi nachako kane pod aginene natemo atiyo gi Tabu Jakoyugi. Tabu Jakoyugi. And atiyo gi Kofi Makadori. Kofi Makadori. Ane makwongo bedo manager ne mokwongo. And ng'ato kaka Jakadala tiyo godo Jakadala marketing. Tiyo gi Freddy Jakadongo. Atiyo kod koro atiyo go Okoth Jarapogi. Yeah. Sani inje Okoth Jarapogi? Yeah, sani an gi Okoth Jarapogi. Ang'o manomiyi bedo gi chuny mar bedo manager, kata bende nitie manager manomiyi moro wacho ni anto adwa nabed kaka manager kaka ng'ane, koso ma gima nobiro bedo pachi mondo iwacho ni adwa nabed manager? Okay, diere mana chako tich management ne onge ng'at mananyalo neno, mananyalo wacho ni aneno ka ng'ani timo gini. Yes. But diere ka bende yudo ka ne thum pok obi, ne onge ga gimoro e management mar ohangla. Gin nigoya ga thum gi formula. But I just decided ni nitie gima nyalo timo better masiche moko ingo wer. Yeah, koro na decide ni atim gima nyalo timo better, nikech by the time manane band yudo ka tiyo gi ng'ato, yudo ka most of gik ma jathum nyalo dwaro ni mondo konye, yudo ka anemo luonga ni wadhi wadharom gi ng'ama kama, wadhi watim kama kamae. Then yudo ka diere ka natiyo gi jathum, yudo ka nyinga betne ni malo maingo jathum matiyogo. Koro yudo ka mostly ane makelo nyaka ji miyo ng'e jathum ni koro amanyo ne ji, to sechego atimo man to anana dramist e band, iwinjo. Koro naneno ni gini koro anyalo time fully, koro awera gi wach bedo dramist cha, awera gi mar bedo jawer cha, mondo koro arie gimoro achiel to mondo atime an tang'eno ko abonyalo wak. But nayudo ka ne onyalo wak. Yeah. Koro first management mari experience nochalo kulinari, although nini isebedo ka itiyo kaka manager, samoro jathum luongi go kode mbaka odharom gi ng'ane, ere kaka ne irwako maendi makoro ong'eyi kaka manager makoro iwuok oko mar field makoro ino ki jathum anan manager, ne irwako manang'o? Nobedo matek sana, kech ing'e ni sama an jathum to gik moko nowega na ibu band leader. Koro dhi obedo kama koro in edition making. To kama koro in edition making, yudo ka koro obedo ga matek matin, but ne awacho ni koro kata obedo matek tadwa time, kech e thum ailewa gik mang'eny. Bing ni nago thum, ana composer be. Koro
nikech nase decide an kawuok natimo gimoro tadwa ni gino nyaka tim to nyaka bed successful kabisa. Yeah, koro nakoni kata bed nitie challenges abro dhi kode. Yeah. Koro kata bedo ni kale matek mayot nidhi adhia nikech nisi amua ni doni bed manager. Yeah, nase amua ni koro awera gi wer matin koro abed manager. Koro nyaka natime though ni challenges to ne ng'eny sana. Iyudo ka utiyo samoro ginene ka jathum chaka machako video ji 2-3 ni to koro in koro an jathum iyudo ka ng'ato wuok nyaka e social media chako yanyore kodi but mago ne ok ogoyo chunya. Diere mane chako management jindi ne in gi lek moro ni chieng' moro na chopi adhire jathum ma kamaindi to be ichopo lek ni no koso pod in gi lek ni pod biro bedo manager ma jathum moro ma tise moko chunye gombo? Bedo manager ma jathum ma chunya gombo ok en ni ane magombo jathum no mundo ati jathum manoseloso. Ana king'iyo background mara atiyo kod jathum mane maloso. Maini migolo kamoro. Yeah, and atiyo gi jathum ma wariwore mondo walos gimoro. But an ok agombo jathum ma maybe ose make it. Ma ok ang'e ko chopo kanyo. But ahero gima loso gi lweta. Wariwore pamoja twachopo kanyo. Koro for now aonge lek moro nitie jathum maduong' madona tigo. But an gi lek ni jathum matiyogo bro bedo malo kacha. Yeah. Consulting bisayudo jomoko mabende gombo no bende kaka Victor Okuomo mawacho ni ayuwa ni telo ka indi ginitimo ga nang'o gik ma kamako be timo kiromo godo mang'eny sana. In fact nitie kata moko ma bed ndigni gin mabor kata gi time mona romo kodgi but ji mang'eny sana gocho na consulta moko bro anyalo wuoyo kodgi e simu moko romo go face to face. Okay, and to me anaonge gi chlet maringiso ng'ato gimoro nikech ang'e maber ni oko kanyo kata jok mawinja Kokomo en ng'at achiel to gi ng'ama bobedo Kokomo kanyo kabisa. Kopo ni in gi talent moro manyalo kalo mar Kokomo mano mari mano nyotani emoketi kanyo but ki ng'ato wuondi ni koro ikalo Kokomo ni koro in Kokomo never ok inyal bedo Kokomo. Koro Kokomo nyalo mana konyi mondo ibed ng'ama in no mondo nyotani no nen iwinjo but onge ng'ato mabro bedo Kokomo. Koro ok anyal tamora konyo ng'ato nikech onge ng'ama bro replace iwinjo ang'era onge ng'ama bro bedo an Kokomo ma wuod achieng' nyar gweng'. Onge ng'at mabro bedo Kokomo wuod achieng' nyar gweng'. Ana achiel ka thot bana kana kadhi kata ma nyathino ok nyal bedo an kabisa. Yeah. Koro onge tiende abed gi chlet mar konyo ng'ato. Ana konyo kata kopo ni gona ga simu apani jok masewuoyo go ging'eyo jok maseromo go in person ging'eyo ni Kokomo an karach tabo ng'iso ngini rach ka ber to abro wacho ni ber. Yeah. Be decision osechandi make kamoro ka jathum makariyo dwari ni Kokomo ni mondo iya kai bi manage na thum ni endi ok ang'eyo ne mage tekro ko gana kata bendi solve ganang'o nikech wachore ni piny luo Kokomo oganda go ikimo tele management ka kendo bende management mari ber mokalo mokwongo we yudo poche pa kuwuok kuma Jwang Junior kod AJ Media. Ere kaka mega decision seche moko ka jomoko ariyo adek dwari mondo bende ibedie kodgi kaka achiel kuomgi? Okay, gimi audition ok chanda mek. An ok make audition. Maybe ka chwanyora. Ok anyal make audition sama iyo wang. And ok make audition. Yani ok ang'ira ka kenda. Ng'eni tie jok moko magin self-centered. But to me, an ok ang'ira ka kenda. Ang'iyo ni watimo gini, watime nang'o. To nebe nang'iyora kenda aparo ndine kura sichopo kamoro makwamo an ka wuok na support jathum to chieng' moro kine awuogi mano be makosa go bedo mang'eny mano be kata ka chwanyruok to chwanya mang'eny sana an nachwera ng'ama ling nitie moko bro donjo na abro bedo kodi piny wabro wuoyo kech ing'eni dhano nyaka bed gi makosa dhano ng'ato nyalo koso kawuono abiro kode piny wawuoyo bana gini time to komora wanyalo timo gini kama ka en ng'ama nyalo change wadhi mbele iwinjo jothum osedwara mang'eny but ok anyal weyo kama ntie kapok achwanyora iwinjo kae ni to be ok en na chwanyruok gima bro gola kanyo ng'iso ni chwanyruok bedo mang'eny zaidi kata uketho agreement mage gik manyalo gola kanyo koro
okang'ira ga kenda. Ang'iyo ni kata jok mawatiyo go manie band kanyogo. Nitie jok mogeno koda kuoma sana. Makopona wuok to gibe seche moko future gi okethore. Kokomo wuok, kokomo wewa kendwa. Koro iyudo ka ng'ato wuok kata makoro we thum da dhi gimoro. But an mondo mi yud na make decision ma wuok, there must be a problem. Erokamano. Nitie seche moko ma bende jathum gi maneja ok winjre, jathum gi maneja gina kanyo, lakini seche moko yudo ka tich wuok, jathum osedhi timo agreement mare, maneja dwaro kama kaka magiendi bende seche moko osemiyi chandruok gi jogo mitiyo godo, ka bende gisewuok to kaka imanage gi mondo bende samoro ng'ato dwaro bedo maneja okawe tips moko kuomi. Jathum gi maneja to ng'at saka mora ma ji tiye ji nyaka chwanyre. Kopo nutiyo gi ng'ato to siko mana kunyiero mano kuti. Nyaka uchwanyru maseche moko nego bedni ujam ga mokuwuok kata. Uneti to semo okuwuok. But mano timore nikech seche moko idwani mondo tim the right thing. Mago nitie to ka gintie to ubedo piny to loso. Sana agreement jathum lidho dhi ginene mago jogo thum matimo gi marach. But onego bedni maneja iweyo tiyo tije. Sama maneja tiyo tije gima mabo dhi ma perfect. To kida shuku maneja dani siki soke mane makelo ga problem. Be une gi riwruok moro mar managers pacho kae ni moloyo te piny luo mar Wangla. Sama kore wacho ni odoro managers mondo otim kama ti wacho ni ma jakom mar managers. Be nitie riwruok moro mar managers mag jo Wangla kata mag jo thumbe pacho ka? Timo maber kuom penja mano. Riwruok mar managers nitie. And I was the chairman of Managers Association. But gikawuono okang'e ni Roho Maler ema wuoyo kodi, na resign kawuono. I resign kaka chairman? Jakom? I resign kaka jakom mar Artist Managers Association. Nikech 1, 2, 3. Ang'o mokelo ma kukomo? Ing'eyo, ok abidhi sana into details. But hasetiyo mang'eny. Higni go ng'eny. Nwachako association. In fact, nwachake with few people. Makoro nodhi mo grow up. Mabed about like 30 members. So wasetimo mang'eny, wasetimo development. Koro sani it is my time. Monda ba yue awene jok mabe biro chien mondo obede chairman. I resign wene ng'ato kose resign ni chwanyri mana matin tu kukomo? Hapana, a resign ni aol. Kichoromi? Higni go ng'eny ba sebedo higni mang'eny. Yes. To gani kisetimo gimoro be higni mang'eny. Ok onego irito riembi office. Oromi wuok kendi. Onego iwuok kendi tiwene jok modong' mondo ta office. Kokomo ben seche moko ywa rutal kaka managers ni ing'eni golo album ni chendo. Ang'o mipango nwa kanyang be uloso kaka kitimo iwacho kanyari mang'eny seche moko managers nitie kaka seche moko kuwinjru ka ng'ato jathum moro golo thum moro mara ni manager ni masani ber, manager ni ok ber. Kama kibe timore industry kaindi. Okay, one kaka managers and waero, okay, to me aero gima ber. Ka ng'ato timo gima ber, you congratulate. Komna ka nitie gima otimore marach, wabedo piny wa discuss. Wang'iyo ni watimo gino nang'o. And king'iyo kopo ni nitie kata jathum moro mokane kadhi maber, tabro luongo manager mare mabedi go piny mawuo jok ma wan ge group ging'eyo. Ma wabed piny mwa discuss wang'ini gini otimore kama to otimore nang'o. Andi nyaka cases moko ma jothum biro donjo ni manager na otimo gima kama, manager notimo gima kama. Kopo ni manager ma wan gi sako to wabro luonge with the few members, wabedo kode piny to wawuoyo ka jathum cha be nitie. Nitie cases mang'eny ma se handle, jothum go ng'eyo, managers go ng'eyo. Wabedo piny doko ni bwana gini otimore lakini ok otimore maber.
Koro wanyalo time kama to wa discuss to watieko. Kabisa. Ma kela sani endi mondo penji penjo moko matin kuom jagono ma sani endi ine manager mare. Nitiere weche moko ma bende seche moko miene kaka jathum to ine manager mare. Kang'eyo ni kibiro bedo gi ng'eyo tibiro lerona. Ka ok ibiro gi ng'eyo be ibiro wachona. Wachore kanyo endi diere moko imbe chilo mieni kaka manager. Nie thum ka weche moko nitie kaka ugajoru usedhi ulongo jomoko e agulu gi kaka mago no wuok. Gachiel kuom bende jathum ma itayo sani endi. Kang'e ni magi be ine gi ng'eyo matin mondo bende jopiny bede gi gimoro miwacho ni explanation kuom weche manowuok. Ing'eyo Ajwang', pile gi maber ji ohero. Kabisa. Kendo kawuono kopo ni chako dok piny ng'ama biro wuoyo kuom ionge. Onge. To ng'iyane kata Luland. Jathum ma dok piny onge skandal. But jathum ma idho malo nyaka bed gi skandal. Ng'ama ni malo. To be kata jathum kende ng'ata ma idho malo. Yes. Ma graph ne dhi maber nyaka bed gi skandal. But ng'ama dok piny onge ga skandal. Yeah. Kore boyudo ka mao gin gik manitie ma ji wacho. And I was like, kaka moro mana neno nawinjo ni manager odhigo Tanzania. Aparo ni gin propaganda. Gin propaganda ma jok moko dano tigo mondo minene gi sympathy. Kata mondo duok ng'ato piny. Mondo duok kata ng'ato piny. Iwinjo. But naneno kata moro of recent kae. Mano chuna ma koro nawinjo ka gino koro anno ka dwa bedo kawe personal. Yeah. Nikech ine manager kan. Ne nyako no message an gi message e WhatsApp. Ti nyako mona no kane wuoyo ni no na single 10 kwa komo wadhi Tanzania kajuoga. Aneno gine. Jinoro nago mang'eny TikTok. Clip no indi. Then apenje ni nyaka chakre karang'o mosega oro na pesa. An mano ng'ama pok noro na pesa kada sele. Aparo ni kasenene to kok diriyo to dichiel. Engimana. Yeah. Koro ere yaka no keloro na pesa. To ng'isa ni anyo no kagine na atimo mana kamacha mondo but gino to nodonjo na. Iwinjo. Seche moko ji wacho gik moko kuom social media. Madiere en gimokin. Iwinjo. Yeah, kata dichiel. To ada temo wacho ne jok ma seche moko wuoyo kuom social media madano ketho nyingwa. Ajwang' ana Sandra. Personally. An ka en thagruok ta thagora. Dire man thagora ng'ama luongo nyinga ne onge. Dire mana Sandra mondo ji ong'e kata nying Kokomo ne onge. Jok ma ketho nyinga go ng'euru ni Kokomo ni nodak nyaka od siling 500 to netame chulo. Kokomo ma kuru ketho nyinge ni ne nyalo kata kosa $1 million a day. Sama pok ibedo piny kata sama ida create content gi nyinga. Kungi penjiri to sama ng'at ma create content gi nyinge ni ng'ani otimo nang'o mondo chop ka. Kech an be awinjo uchungu sama ng'ato timo mano to sama na gigi tima mana kale challenges to ng'ama ne nyalo mako badane onge. Iwinjo. To atemo matek an bende maka jok moko temo mondo mi aba chop malo. To jok moko temo ni mondo goya doka piny. An kata ma jok maseche moko kata ma jothum maseche moko neno ka ni malo kata mana celebs neno ka ni malo go. Jogo mondo mi olos nying gi machop kama gintie no ok en gima no kayo one day. Ok en gima no chiwo gokinyi molose. En tich matek. Sana winjo wacho ni jok moko ni mara ring, mara juoga, mara Illuminati. Bwana. Kopo ni an gima ng'eyo kata sani Ajwang'. Onge ng'ama kodwa no dhi maber. Kabisa. To kapo ni Illuminati no. To kata ma jok ma wuoyo go nyalo gombo no dhiye. Gidhi Illuminati no. Kata ka en ajuoga no gidhiye ka juoga no. Iwinjo. Giwe timo gimoro gi loso content. Sani jothum te man malo kata matimo maber e Luland. Ang'eyo kuonde ma gikale. Kanyalo miye mana just a brief history mar Prince Inda. Inda anang'e Inda. Nti jok moko ma koko donjo ma kaneno Inda. Ka Inda koro wuok. Anang'e Inda. To Inda no nyalo kata mana koso fair. Nwabiro nyaga Inda ka Gundo Road ka. Ma there was a time ma Pius ema nomiyo fair. Pius Omudho, the current manager. Yeah. Pius Omudho ne tiyo Maisa.
Emano mi wafe aginda. Bwana cha nyathi kich. To bwana cha makoro gi fight no emochungo dala gi. Ging'iye ni sama kapoka fight ng'ani, kapoka yanyo ng'ani. En ang'o ma ng'ano timo mondo chop ka. Same to koth Jarapogi. Okoth nyathi kich, onge mama onge baba. En emochungo dala gi. Iwinjo? Ma en ng'ama tiyo matek mondo los gimoro okete mesa ne familia ne. Nitie jok mang'iye mang'eny makata mopuonjo nyithindo mopuonjo moyiengore kuome. Onego beni sama ida dhi e social media da wacho nonsense about jathum kata about ng'ato. Ng'iye ni ng'ano chopo kanade. Ok ochopo within one day. Okotho kwayo ne ji e gweng'. Iwinjo? Okotho rego ne ji e pong'. Iwinjo? To otimo ma mondo ebo bed ka jok moko. Iwinjo? Inda poko chopo kuma dhiye, okoth poko chopo kuma dhiye, kuma poko chopo kuma dhiye. Jothum te ma gijino gi anyo gelita to jothum te. Jogo poko chopo kuma gidhiye. To gibe gikombo ni gimed bas gi omed bedo. Joluo be bedo jok moko maka ng'ato timo gimoro dane gi ywaye piny. Ka ng'ato timo gimoro dane gi ywaye piny. Kitimo marach be gibro wuoye. Kitimo maber gi wuoye. Kare gidwaro ni watim nang'. Winjo. Sani onego benwa mor ni jothumbe watimo maber e ohangla. To konego benia wa criticize gimoro amora ma jothumbe watimo. Like sani kineno ka Diamond, jok ma watch Diamond mang'eny gin from Kenya. Tanzania, thoth ji onge ka internet e Tanzania. Jok mose dhi Tanzania nyalo wachona. Tanzania king'iyo kata mana kitimo research bodo ka jo Tanzania onge ka internet. But Kenya internet ji nigo. To jowa gi ma watch ga joka ma joka bed malo sana kipata kipesa. Ang'a mondo wariwre kamoro achiel, ng'ani ogolo thum wadhi wadho watch. Ng'ani ogolo thum wadho watch moloyo ketho gima ng'ato timo. Kokomo akene inikawo gini nade sama ichwanyori odi gi minodi. En gima ber mondo gini obi e social media ka nyikoso rombe ni waloso gini ot kaendi mondo seche moko wageng' manyalo biro kod fans ma bende seche moko ni e social media kacha chande. Ing'eyo bro lure na chonyara gi minoda nang'o. Anya kata bedo gi minot tang'iso ni koro gimetim. Wachno chonyro winjo josigu wachang. Iwinjo? Kwa create chonyruok. Ya wanyalo create chonyruok ng'iso ni jaber. Wadang'ia ni joasikwa. To joasigu bira donjo trap. Ke joluo to kohero gige jowetegi. Gihero mana jok machwanyo. Sama inyo ni chwanyori ni to gibro biro, gibro comment. Koro ing'e ni ma kosiepa ma osiepa. Victor, adwoki chien, aneno ka sama wango kaindi. Chien kata chanele ne utimo soloro mar bende jaoda ungo, watimo mos kuom lal mar Lorin ma bende nwaseko yweyo med nindo gi kwe kamora mora ma intiere. Ma bende weche moko no wuok ni uchamo pesa. Kendo sani endi, aneno ka wawito bende Sheila Bambu, watimo mos kanyo kuom lal mare. Bende podo weche medo mana wuok ni kaka chiel kuom oganda manene kanyo, pesa lal kaindi, pesa no choko mang'eny to mantie sani tin. Wach kama endi nyalo wacho. Ing'eyo joluowa mana kana wacho kacha ni jowa ok ohero gik madhi maber. And gihero criticize gimoro amora ma ng'ato timo maber. Yani ok gihero ng'ama dhi maber malogi. Nikech ibodo ni jok ma wuoye gigi gin jok mok bi arambe, gin jok mok gol ga pesa, gin jok ma bende kata kadang' ipime kar miyo fight olos ngimane ka jowetegi eno fight jowetegi. To like liend Lorin aunge mane kano pesa ne dhi account mar aungo nwanyalo kwale nade to kwano ga aungo. Iwinjo? Wachore no pesa manogole gesa mara moko nolal. Pesa manogole gesa nokwan kaungo no nitie moketi account nolal kanye. Owe mano Kokomo. Sheila no choko mare sani wacho wuok ni mara ukwalo pesa mar Sheila. Aneno ka ng'ato ondiko ni nwachoko 6.5 million. Mano is wrong information. Ma gino aneno ka chando nyaka jodala kocha. Yeah, gima timore ni pesa manochoki ni like 429,620. If I'm not wrong. To pesa kano choki nyaka sama wuoyi kode ni apani program dhi mbele. In fact pesa no beno no watimo maber kich kane ine gesa no kotimo maber ahinya.
kaka mamoko timoga. But nwa manage mar yudo 400,000. Ma mano kiwan to wago ne Nyasaye erokamano. Jok mane nitie anamiyo gi result gi yie gi result. Jok moja na choko 6.5 no be sawa iwinjo. Kech onge gima ibiro timo ma ji ok owuoye. Anno ka ng'ato be nodhi to TikTok kawacho ni ang'o miyo abedo ga e lietego. Itele lietego. Ing'eyo gigi timore ga. To kotimore ajwang' ka ng'eyi kawuono to ok abiloko ni kiti kata bedo manina shida. Ok abiloko kita anymore. Ka ng'eyi to kaka ng'eyi ne akobro dhi. Kopo ni gimoro timore abiro chopo. An wuon gik masetimo te dhi ga successful. Moko yudo ka family biro manya ng'isa ni Kokomo konywa timo ma. Tadier ka ng'iyo seche moko osiep man go gi ng'ano akoni amagi makoro nyaka tim. Iwinjo. Koro an giyo karinga nadhiega. Imanyaga. Iwinjo. Mondo abed achiel kuom gi mondo atagi no bed maber. To dine bed ni atimo marach ka ji wache no kara dine ok manya. Iwinjo. Koro jok mocho no kwal onge ga gimoro mar joluo manyalo tim moko kwale. Onge ga giri joluo manyalo tim ma wacho kowuoke. Iwinjo. Koro mago wang'iyo godo. But gispeya jodala no ka gikawo ot giketo ot moger kacha gima nyaka ing'e niya ni Mr. Doyo oyudo madam ka madam koro senindo. Nokende ne gidak kode higni go te ginyuolo nyithindo. Then onindo. Noyie no bro kawe bro yike. Odcha no gera ot ma temporary mondo yike madam. No gino timore to nyiewo nyaka lo modhi ogero. Ok en gima nokawe siling achiel kaka ji wache no. Koro gispeya ng'ano, gispeya jaduong' no oik chiege. Iwinjo in peace. Pesa magocho mang'eny go pesa go onge. Iwinjo. Jowuoyo were uru gi weche mag liel. To kopo ni dwaro information gochne Kokomo kata chop achiel kuom committee mondo explain ni gima nitie kata madhi mbele. Wan gi records te wabro explain. Yeah. Wakaw break kaini mokwongo kende bana kaindi wadhi mbele kanye gitwa kod Victor Kokomo piny yore manager mano indi maro kod Jarapogi kete mana kaindi. Mano kamano indi nyikora mogi poro dhi mbele kaindi gitwa kod Victor Kokomo piny yore manager nogo mabende tayo band mar Okoth Jarapogi kendo bende dwoko kuom penjo kaindi. Victor kapok waloro chenro kanyo indi kata bende kapok wadhi break iwacho wach pesa gi for accountability pesa gi no kete lwet ng'awa mondo bende seche moko nitie joma penjo ni pesa gi kini kanyi nikech Jack pok wang'eyo ni kanyi kanyo indi pesa gi kang'ene ni gin kama ber koso ni wegna gi ng'awa bang' chokgi e gesa. Okay, committee wan gi treasurer. Treasurer en Ben Oile. Ma pesa go gin safe. Yeah. Pesa ni kod Ben Oile. Yeah, pesa ni kod Ben Oile. Erokamano. Chien kata chanda sebedo kaneno kaka bende seche moko weche moko wuok kuom Victor Kokomo osebedo koywaru gi moloyo akiano uno osiepe gi Omari Nash. Ang'o mane kinde go Omari Nash bende simo kok dhi maber. Omari to an to kaywara go Omari. Kech aparo ni uge kama seluoge nyego Omari. To okang'e gima Omari laro koda personally. Olari no nawinjo ko wacho ni Kokomo poko support in any way. Aparo ni show mokwongo mano Omari otimo kodonjo koro e industry ni. Notime ka wan Dhiwa, ka watiyo ga Lwaji Poweran kan gi Freddy Jakadongo. Taparo ni mondo mi nobede stage ane mana yie mondo miye microphone. Ma ne watiyo kode. Matoke not nobiro ga e shows wa. To waro wake. Koro kana winjo ni pokamiya support, okang'ene na support mar pesa mano dwaro, okang'ene support mane. Aparo ni mano is one of the support mana chiwo. And Omari, there was a time mane nitie ywaruok e kinde gi Emma Jalamo gi Tony Ndiema. To nanno kano dhi personal koro yanyo joka. Wall only dhoge achiel kachiel WhatsApp. Koro ne aluongo Omari ma wuoyo go Omari personally. Ma ng'ise ni bwana, gini onego watim kama.
na advice Omari kaka osiepna. To toke no an mako koro Omari chako koro bana wach. An aonge gimoro amora go Omari marach. Iwinjo. And support koponi kare mano ne pok amiye support. Support ok anyal miyo ji te. Bwana ji mang'eny ok kama miyo support. Ji mang'eny sana. Iwinjo. Amiyo nyaka jok makia. Andi nyaka jok ma pok aromo kata miyo ka support. Koro kopono ok amiye ka support, I'm very sorry. Otamore ok dang wachun support no tamore ok awichuno wewe amiye jok mamiyo gi for now. Rokamana nya kuom duoko makare. Nyocha nyaka bende ogolo album ma bende thum mar Molly owuothe it jopiny mokalo. Kang'eyo ni sani ende jothumbe chapni ang'o moikonwa jikon mbele ka indiko. So ng'isa chano kaka chalo jikon kacha chane mar Okop Jarapogi. Wan masawa kata sani watimo thum manyien madhi wuok gi video. Aparo ni by next month obo bedo oko. Next month. Yeah, by next month. Koro fans will be ready. Gibeda be ready, bro bedo maliet marach. Yeah. Igombo ni Okop Jarapogi chop kanye geche ko kimaga thum kaka manager mare. Kapod angima, kapod watiyo. To bed on top. Kama maybe onge jathum maro angala mosechope. Yeah. Igombo ni Okoth bed malo mogik. Yeah, agombo no bed malo mogik. Igombo ni Ajawa kaka industry ochop kanye piny Kenya kaindi kata bende piny mangima Ajawa kadang ka oketi luti sani igombo ni ochop kanye. Ajawa to mana akino sani odhino ara no dhi mo chopa kamoro ma Ajawa bed ka thumbe mag jokongo ma ng'ata nyalo gombo winjo. Yeah. Kata beno kiwinj dholuo lakini bro enjoy. En ote mane ma in go ne fans mag Okot Chande nikech ne okano matiek chino masani ne fans ma un godo Okot Chande mag Okoth mag Kokomo mag Ajawa duto te in gi ote mane minyalo wacho neki? Ne fans machung' kodwa nitie fans maneno potential ma wan go. Wakwayo mondo meda miwa support. Nitie moko mabe ok ne potential ma wan go. To wakwayo ni gola nini mar mentality mar nyiego cha. As to kela gine maber ni ma en ng'atwa wamiye uru support. Ayany social media ok nyal konyo ng'ato, ok nyal gero ng'ato. Ayany kata in ok nyal kedo ni pesa ni chieme mesa. Dak gi ji maber bro konyi. Iwinjo. Kech sani in kiwuok in kore idani fight ng'ata ng'awa machieng' moro ne chung' kodi kata ng'ama chieng' mone konyi. Sani anang'e jok mayanya te. Iwinjo. To jok mayanya go kata ben mani koro gimoro timore ka Kokomo lengi ng'ato bacho ni Kokomo kama. Iwinjo. Kech shida to mako jite. Kiki par sani kipro wuoyo ni ke shida ok ni korgi. But onge gima lit ka gino chopo dala kata ko chope odu. Or lit seriously. To lit no. Gibro winje. To chieng' ma gibo winjo lit no. Kech ang'eni jok ma wuoyo pok winjo lit mar tho. Kabisa. To chieng' ma gibo winjo lit no. Ok gibi gombo ni ji owuoye. Kaka sani koro giwuoye mag ji. Ano ka giketo nyaka scandal about ng'ama tho. Chieng' moro ne makgi. To gibi gombo mondo wuoye. Ana kwa kano mi uru support. Mi support. Mi jothum support. Ka inoko timo gimo ber dhi subscribe. Support jathum. Kopo ni nitie advice gochne mi advice. Wuok kode personal. Kode. Ubro winji eben dhano. Yeah. Moloyo Okot Chande mondo bende. Social media nan dhigoye mondo ne ni kori ng'ama ber. Ok ng'ama ber. Ng'ano chieng' moro ibro bedo gi shida mikwaye. Jok minogo wagi. Jogi mabiro inbox ka kwana nyaka pesa. Inbox. Winjo. Jogi biro inbox ka kwa pesa. Tadiro kanyal bedo gi pesa pile. Winjo. Kara ma jothum madongo go ok nyal bedo gi pesa pile. Winjo. Inyalo koso kawuono. To kikosi kwa emingisa ni koso kinyo dhi ogo social media. Winjo. Adier by the way, jok minogo jothum go, gin jok makwaga jothum pesa, to kopo ni onge gikonye kanyalo konye, to dhi omoko ni scandal. Onye ni mara bege saro nyaka jothum. Sija moko sebedo kikonyega. Winjo. To chieng' no tami, odhi omoko ni scandal. Nitie nyako ma osike inbox ni pile. Nikech koro kirwake e box, odhi yawo ni scandal. Winjo. Koro wawe uru tabia no. Hera ok chun. To support bende ok chun.
iwinjo like koro mari romoko na scandal ni an pok na amiye support kopono tamore koponi ok nyal konyo wawe jok mamoko mondo konya komo nyal konyo ji te abe nitie jok mabe support ndi jok mabe mor kod komo konye koro wawe jok mamor koda go bia koda we yuari koda social media sai yeah. Mana kamano ni mano ote mar Victor Kokomo manager kanyo mar bende okojara pok watieko Kokomo sekedil chal nade uyudoru ka nyinti kamugoche ma samoro weekend uyudoru ka chal nade ng'iso jopiny ni to okojara pok uyudore kanye maybe weekend ticha ng'wen ticha bi sabato gi kaka bende upango chenro seche moko ne week mabiro pera. Okay, every Thursdays wabedo ga Chivas mane show ma okwaloka lakini kawuono wan Rixos Lobby wan kawuono en Saturday. Kawuono wan Rixos Lobby Saturday 25th do Rixos Lobby Kitengela ma wadhi timo shemeji night, then on Sunday man kiny to wan Kagun Road Las Vegas. Yeah, koro Friday, Saturday, Sunday to wagocho mopogore, but every Thursdays one Chivas launch Kaguno Road, Kailo Junction. Tinga oneno video wani kendo ogombo ni seche moko luongo kothe nyasi moro, event moro, reka kenya yudu mondo bende ukel mor ni oganda luo moloyo ne events go kima ichane piny luo kocha. Okay, and in all platforms at Yogi Kokomo Victor, Pinyore, Facebook, Instagram, TikTok, and Kokomo Victor. Pinyore. Yeah. Erokamano ahinya Kokomo Victor Pinyore kuom yie mondo bende ilos ga Jwang'o Junior chenro mare mar go mbaka gi jothum. Kawuono wayudo manager ma bende olero moko kuom penjo ma osebedo ka upenjo ng'eni duoko oket makare kaka pile. Nyinga en Jwang'o Junior kama Indian HA Media oriti masani waromo telo machielo ne chenro mamoko machal kod maendi.